duol mano mar IPOA. To duol mar IPOA nono ka jakom margi mano Isa Kasada bedo odiochieng' manyoro na nitiere e kinde ma bende ni doho obila. Agwanda bende penjo kata mana kelo penjo. Nano ko ganda na seyo jakom mano mar IPOA ni ento notimo ang'o kuma no obila nitiere to IPOA ne duol mochung' kar kende. Akene diwach nang'o? Ado wacho ni mokwongo akawo nafas maduong' ahinya mondo wagone family mar Albert Ojwang' pole makende kuom wito nyathi ng'ama duong' to be ng'ama sani en wuon ng'ato, en gi jaode, en anko mar ng'ato, to en nyathi achiel kende e yo ma ok ber ahinya nikech gik ma iwacho ni oyenyo kata social media go kade rach ahinya to ninyalo make, kosemake titere court. Wacho gimoro kapok duoko wacho nino. Gimomiyo dhano yie mondo polis omake e yo ma muol nikech nitie doho miluongo ni court. Kade bed ni onge court e Kenya ka, ditinde onge ng'ama yie ni polis make. Nyiso ni ka omak ng'ato to court ema miyo ng'ano nafas mar oyude ni en gi richo moro, otweye, kata koyude ni en gi richo moro tiweye. To polis be nyalo mana mako ng'ato kong'eyo ni doho nitie to chik miluongo ni constitution be nitie. Mano emomiyo nyalo mako ng'ato. Nyiso ni komake to tere ka polis, kotere ka polis giketo ne charges, ondiko statement, kosendiko statement ikawe itere court. Koro kosetere court to polis wach no rumo gi kanyo, en mana providing evidence kata golo evidence. Ka wang'iyo kaka kes ni osetimore gi gik mosetimore go duto, waneno ni ng'at mano bedo ma owacho ni en emano kwenye en IG, deputy IG, DIG. Nyiso ni en jatelo maduong' ahinya, ma jatelo achiel kende emoinge gi chiewo matin ma en IG. Kowuok kanyo to koro en mana ka president malo kucho, kata jok ma nyalo wuok kaka PS e iye ka. Ok inyal bedo ni en e complainant to in emidhi mako ng'ato, to kise mako ng'ano to ng'ano kendo ka tho. Nikech order no kade bed ni en complainant mowuok malo kuro, nyiso ni wuok e deputy IG. To kowuok e deputy IG nyiso ni en moro ng'ane ni keluru ng'ane ka. Nitie gik miluongo ni jurisdiction mag cases e court gi. Nyiso ni kitimo makosa Nairobi, tidak Nairobi ka, ibiro bedo charge Nairobi ka. To kidak Homa Bay, nyiso ni Homa Bay nigi court, jurisdiction ma court mar Homa Bay emo bed ni bedo charge. To kokeli ka nyiso ni nitie gimomiyo kelika. To mana nyalo bedo mana ka prosecutor mowacho ni office of DPP mowacho ni keleuru Nairobi kata weuru kuro. Order machalo kama en order maduong'. To order ni gima koro jo Kenya penjo ni ne en order mar make, makele, manege, koso ne en order mana mar kele kende mondo tere court. To kane en mar nege, to koro IG nok miwa mana press statement ka wacho ni wase interdicti. Barua be pok waneno, giwacho ni gise interdicti. Pok waneno barua nikech ki interdict ng'ato